Ka Nyasaye dine ket ni yande. Nyasaye dine ket ni kaka ineno samoro iwinjo ni bwana riembo ni rwadha ni. Ariembo ni dienda ni mondo mi okwa dala ukono konyuol tikaw nyathine next time konyuol tan makaw nyathine. Koro mano be oket ni kaka iriembo geche gi. Iwinjo ni ng'ato riembo kata mana Vitz ne moro. Kata Prado ne moro. Koro riembo ni lori moro. Idhi kwa ma kora rito ne mtoke. Dong koro idhi kwa ne mtoke no. Kaka rito ne ng'ato dhiang' nikech ng'ato odich. Nikech lum nitie koru kono ma mtoka no dhi chamo. Ama ruath nitie samoro ine ng'ama nigi trela kende. Manyalo dhi rie. Nyalo luwo. Manyalo dhi luwe ring kode. Koro ng'ato oriembo ni kata mana V8 omera. V8 koro kodhi onyuolo ni gine adi Chrysler adi. Ariyo. Mano nyuol mokwongo. Nyuol mar ariyo. Ochako nyuolo Nissan gi Boxy. Omera pindi koro bero mera. Mitokni de koro ng'eny. Iwinjo ni ng'ane onyuolo gari manyien. Gach ng'ane onyuolo nikech koro ken nyiewo. Gach ng'ane onyuolo gari maber be neno ni onyuolo limo. To notimo mapenzi gi msungu kanye. Gach onyuolo twins ariyo. Nikech ing'eni mano ting'eni koro geche marotenge. Gin kaka koro mago blacks e geche marotenge. Iriambo. Don koro anawe ni lori nikech blacks emong'e tich yani lori